mag bengi, aluora mar pinje Afrika ma ugwe gi Equity. Chwal omenda e bengi machielo, keti gol pesa e kind omenda ma itiyogo e pinje mopogore opogore kanyo. Yot, ti kod app mar Equity e simbi kata donje mbui mar Equity, kata bende nyalo limo ATM kata bad Equity moramora e aluora mar pinje Afrika ma ugwe. Arwaki e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Chenro ma medo koloni yore mopogore opogore. Ka ginyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni chenro. Nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwara Mugejwang, kawuono wachako chenro mar ohala gi mwandu ka wadhi nyaka kaunti ma Mombasa. Mano kaunti 001 wachopo kendo ka wayudo wuod luo mano Brian Kulo. Brian Kulo osebedo katimo tich mano mar interior design, mano mar duso udi e yore mopogore opogore, tanya udigo ma pod igero. Kawuono entiere gi kare kendo ndiko ji maromo ji 7. Nochako e bwo ng'ato. Kawuono en gi kare mondike ji. Sigande en mane? To en mor mare maduong' en mane? Koting'o chenro gi duto mosebedo kotayo e kaunti ma Mombasa. An iluonga ni Brian Kulo. An awuon Migori modak Mombasa kaendi. Kama antiere ni sani ma kamiluongo ni Greenland Plaza. Ma chuny town Mombasa. En area called ma Splendid. Ato tija madago do Mombasa kaendi ni interior design. Ma tich matimo Mombasa kaendi. Interior design en tich mar komi space mar ng'ato, imi space ken hall. To in koro kaka interior designer onego bed ni kama for iwuok gi gima wuon kanyendi dwaro iloso, yani ko fupi en gima onego bed nwaloso ne wuon kanyendi kako dwaro mondo mi obed ka en ode, mondo obed ka en office modwa keto gimoro. Wan tijwa en mar transforming ohala mar transforming spaces mek ji mek duto mag tich kata ot. Mane tich motimo Mombasa kaendi. Kwa kweli chako tijni noken gima yot, nikech nodwaro capital maduong', to as at then naonge capital nendi. Ane koro nachopo kuma koro awacho ni engeni mondo kako sewacho ni challenges ber, ka ng'ato yudo challenges in life. Oluonge tich kumoro tionge machineries ka drill, ionge machineries ka kata, ionge gik moko mag tich. Koro nomiyo adwaro nyaka loan mondo mi achak ti ohala ni kian. It was a big risk, lakini adwoko Nyasaye erokamano nachulo loans goendi makoro sani an stable, atimo gik moko duto kenda. Ko achako gi capital ma kadoka nono maber, nachako gi capital ma karibu $200,000 ema nyiewo godo machines manya chako go mos. Tijni nachako out of passion, no kachake kenda. Nachake kuom ng'iyo owetena katime. Ko an nachako kaka jalwedo. To out of passion gi interest man godo gi tijni endi. Aseng'eyo gik moko duto makoro abe growth osebedo maduong' mabe koro chopo kuma koro abe sani atime kenda. Mantie to koni endi ma waloso fireplace. Kuma antiere ni ma nwaloso ne wuon kaendi studio ma photography kata timo vlogs online kata koro ka no atimo ga setup mar ka ng'ato nyabetie ot, ma setup ma sitting room. Yencha to koro en setting mar kida timo gimwa wachoga ni rustic photos. Rustic still photos kata kida kao vlog moro kata video moro ma kobedo edited chalga gi mine msitu. Emomiyo wakao yencha endi. It's en gima kong'iyo maber, en gima en nyaka gi shade mar tingo winyo. Koro kaka walose chendi, walose ni koro ni en inyatiyo kode kumora mora, either outdoor kata indoor.
Ndiga macha be prop wamedo ne kanyendi. Kadi poni odago pichni moko ma wanyawacho ni are out of nyaki konya wadugi kose biro ni kaka interior design nyaki konye gi ideas ma they mio o stand out kum jowetene matiyo tino nikech an gadiera ni ohala ni okotime kende Mombasa kaendi. Nyaka bed nitie joma gin go e competition oko kaendi. Koro mond mi oyud clients mamoko ma medo ne value mar tije ni kata pesa moket kaka samogero ni kaendi. Nyako mi ideas manyien mapok nochopo Mombasa kaendi. Kidok ing'iyo maber kaendi, joma ng'eny, joma thoth man gi studio town kaendi. Onge ng'at moseparo gan mondo ket ndiga kanyendi no nyago ne godo ji picha kata onon maber ni pichni go bedo this stand out. Koro picha kogo gi ndiga chaendi inya wacho ni picha ni owuok e studio makama endi. Ohala mora ma nga wuon ko okaw serious daki tim maonge bookkeeping nikech in as much as wadwaro timo gik moko out of passion kaka bila atimo nikech wuon passion nyaka bet piny warang ni at the end of the day tijni okonya yudo ang'o to kinya yudo gimoro especially piny ma Kenya ka sani maonge gimoro e ofuki. Koro kodok korka diera nyaka tich mwatimo waket records piny, wang'i materials wanyiewo go pesa di, wang'i funde yudo pesa di ma wakonyre godo e ground kaendi, alafu ohala be odong' gi pesa di ma nyakonyo ji. An dipo ni Nyasaye omiya ohala omiya a second chance in life pod tijni madhi yiero nikech ahere tijni osekonya gik moko mang'eny maduto. Koro dakane kan dhi yiero tich moro kendo nono nadhi timo. Social accounts ntiere, kidhi Instagram kidwaro Mzalendo Art Zone ibro yudo wakanyendi. Kidhi e Facebook idwar Mzalendo Art Zone ibro yudo wakanyendi. Magi accounts ma social mwatiyo go as at now. Pod ntie namba sime kida yudo wago. Gin nemne ariyo. Mokwongo en 07 14 981 866. Mar ariyo en 07 8 980 867. An mobile as at now, but kidwaro yuda maber, office be ntiere. Ayudre Rema Posta kanyendi Mombasa. Nyakwara Mogejwang' e ohala machielo mwadarango iwacho gani wuoth ekine. Wuoth nogolo Felix Ochola e kaunti ma Kisumu ma ochopo e pinyno mano mar Turkey. Kata yudo lony mopogore opogore kaka inyalo losi kendo kaka inyalo dus joma chuo mondo rwak kode machalo kamagi, lewni mamoko mag joma chuo bende. Kawuono wadawinjane sigande nochake yo machal nade. Masani kaunti ma Kisumu en achiel kuom jogo matimo ohala ma uso lewni mag joma chuo kendgi. Nyinga en Felix Ochola Odhiambo. Dala en Siaya, Ugunja. Kumantieni en Mega City, Kisumu, Nairobi Road, Kachok. What inspired me to start e-biashara was before I used to sell ladies cloth, but second hand. So kulikuwa na challenge kidogo na yudo challenge maten because in a second hand you can't get sizes. Maybe nikipata dress siwezi pata all sizes. Kulikuwa na challenge na pia kwa na hiyo time ya hiyo before COVID kulikuwa na challenge pia ya products kuingia. So from there what I changed from tumba now to Turkey cloth, because I went to Turkey, Tembea, and was inspired what I saw there. So naneno ni a goal geek moko Turkey, a kel geek oni karibu na makastoma wangu, yani mali wako.
Anyalo ngisen first otim research. Before research kendo dwaro capital. Then kumodo ya udukano. Maybe ken a mall, ken stalls, and I invest in quality. Number one, I invest in quality and market. What is in the market? Good quality. And then I prefer a bet jimangeng. Yakaka smoke so gimoro kanyo nyalo biro ka. Anyalo challenges no biro time marko COVID. Go time my election no. And then come up kaka Kisumuka. Most of our clients maybe they work in local government, county government, and county government wanategemea national government. They depend on the national government. So if the national government doesn't release money to the county government, then one obendeka wawinjo hiyo uzito. Must you should have your buying price, selling price, and then profit me then pesa di. Gross profit, net profit. So that next time, can next month, inyi kumenyalo improve, kumeitimo makosi nyalo improve. Koro record konyi improve in your sale and in your research. One good different products, Ntie tuxedo suit, ntie just normal suit, ntie two-piece suit, and then we have different shoes, different tie. So depend go budget go. Mi biro go, mobile go. We just don't have a fixed budget. It depends the client's budget. Koro abo chako go tuxedo. One tuxedo from 25,000 and above. Koro kibiro tuxedo in 3-piece, obiro in 3-piece. Ken wedding one gagu package ma wedding. So kata ken kidwa watch also from 6,500, and then wamiga socks. Maybe if you buy the whole package, wami socks free. What you want is steaming free and fitting free. Koro wacha watch in 6,500 suit, mano 3-piece tuxedo 25,000. Belt one gumar 2,000, mar 2,500, gumar 3,500. So depend go budget mar customer. And then we have a shirt wachako also from 2,000 to 5,000. So ken suit moroma normal ni one go 2-piece, go 3-piece. 2-piece also 18,000, 3-piece also 20,000. But ken wedding one go package ma wedding. So waido kaka maybe full attire, maybe exclusive watch biro kaka 18,000 no, and then wamedo watch maybe 6,000 kose 7,000 depending on the client budget. Saving is important. At the same time pia iko na disadvantage. It has its own disadvantage. Ina depend on una save aje. Inge kakoro kini wala itimo wala, and what I can advise, maybe save isako. Kuma at least save pesa kumiketo isako no nyalo ido interest matin at the end of the month or at the end of the year. Kokoro interest me ido no nyalo medo I capital mingo made stock. At the same time nyalo ka loan go saving mari in made stock. But saving moro mawacho marach ni miketo kata pesa yot ko say bank to value remain the same. There's nothing you're getting on top of that. And maybe corona sani the way tumekuwa na challenge ya dollar. So you see ulipomeka hiyo pesa kitambo in shillings, ulipomeka kama 1,000, utaka kununua mzigo sahi dola ilikuwa 107 kama 2 years ago. Koro sani na dola 160. Don't know mano challenge. Mano you can be saving in a bad way. With advice manyalo miyo, one, believe in yourself.
na mimi husema anyalo acha mchagua jembe sio mkulima. So sasa hii kuna wangu social media nugu platform mang'eny mar advertisement inyalo keto si must uibet guduka ya kitim biashara inyalo biro kata iduka kama ikaw photos ipost iketo gimoro malo iuso irifa customer ka gibiro ka yudo gimoro matin te uso. One kidhi Facebook ibo yudowa ilongwa The Gentleman's Wear. Number mar sim en 07 90 49 49 31. And then same IG The Gentleman's Wear, TikTok The Gentleman's Wear. Wakawuoyo machuok nyako Ramogi Jwang' chenrowa mar ohala gi mwandu. Ka waduogo wadamenyo ni ohala mar juma. Kik idhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Anna paro ni inidhi tiyo gi wi matin. Na paro ni meher kusewuoka, inibiro duoko na tigo ne lweta piyo. Tok kamano. Inisiko mana kiwuothe ot mangima kirwaki e ng'uti. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' chenrowa mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete kar ka e chenroni. Ka in gi pok mar tedo, dhi bed gi hero mar yawo ohala. Aya, sawa? Ka in gi pok kata hero mano mar tedo, di bed kod gombo mar yawo magawa. Ma en sigana mabiro ni kawuok e chuny boma ma Homa Bay. Sigand wuon Travelers Hotel. Ma en Simfros Adhiambo. Simfros Adhiambo nochako ohala ni mondo mi okonyre gi joge kaachiel koda ka jogo ma ondiko. Nyaka sani sigande kod chakruok mar kare mar ohala mar Travelers Hotel osebedo nade. Simfros Adhiambo e ja ohalawa mar juma. Ginyinga giluonga Simfros Adhiambo Wuor. Anyaka gan, Ndiru, Tachige Masumbi. Koro antiere Homa Bay ka, aloko ohala mar hotel. Nwachako loka higa 1940.
nyaka kawuono. Koro aloko area mar posta. Anyalo puonje, onya biro ta puonje koka ne wachako. Kichako ga achiel tidonjo 2 tidhi 3 kamano. Onyalo biro to mondo wawuo kode mondo anyise koka ne watimo, omiyo ne wadonjo ohalani. To ber, en ohala maber kabisa. Kiketo chunyi kendo kiketo bidii. Koro inyalo mana ng'iyo ni to kogiko odiechieng' kata kogiko odhiambo kiyudo 500 moro tinya kano 200, 300 inya duogo go ohala. Itimatima kamano matin nikech ohala en lal gi yuto. Kawuono iyude, kiny ok iyude. Koro mikano cha inya duogo tiyo go kendo. Ka higa mokalo ne onge gima wayudo. To mana matin mayudo ka ema osechopo koda higani. To onge. Sani tin otin. Kiyudo kata 1,000 tikano 500 iduogo ng'iewo go maka. Aseneno ber nikech asepuonjo nyithindo. Nyaka ne achaki onge tich matiyo. Mana tich ohalani to asepuonjogi nyaka e university. Masani koro gitieko gimbe. To mana go ohalani onge tich moro amora machielo. Challenges nitie, iketo mana kwe. Nikech ka sani nwatiyo gi ring'o kilo 30. Sani wadok e 15. Mago gik mane kanyo. Samoro unyadok nyaka 10. To wabira. Ok alew. Kata samoro itiyo the whole day onge gimiyago. Tichaki iduoga. Kinyne ichaki yuda. Ok tamre, Nyasaye ma wapangonwa. Koro en ober, ok orach ahinya. En ohala maber. Kiyuda tiyuda gi namba simba. Eminya yuda go nikech sime ne man go machiegni. Koro anya miye namba simba to mondo mi ogochna to watudore. Koro wanya wuoye sime kata onya biro ira kama antien. Koro amiyogi 07 01 39 32 76. 07 01 39 32 76. Ana nyanyisogi mana ni ka Nyasaye omiyo gi ngima to gibiye ohala ber. Ohala en gima nya konyo ng'ato yo mapiyo. Nikech kawuono yudo kiny ok iyudo to ohala ber. Business ber. Ena kinda. Itimatima kinda. Mana kokinya timo kinde ofis. Kokitimo kinde ofis, wacho ni ma ofisa. Kama yude mogo. Ohala ber. En mor mara ni bedo kodwa na chak chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Makoro sani wachopo e giko mare. Tudri kodwa kendo juma manyien, ka wabomenjo ni ohala machielo wami riekni mopogore ka ginyalo chake kendo tae yo makare. Nyinga Cleophas Oluoch, oriti masani. Mag bengi, aluora mar pinje Afrika ma ugwe gi Equity. Chwalo omenda e bengi machielo, keti kati gol pesa e kind omenda ma itiyogo e pinje mopogore kanyo.
Yot, ti kod app mar Equity e simbi kata donje mbui mar Equity, kata bende nyalo limo ATM kata bad Equity moramora e aluora mar pinje Afrika ma Ugwe.